Okalo kuma pisa Women Rep ma Migori ochiwo taulo mag ria maromo 76,000 115 ne jopuonjre mawuok e skunde 644 e kaunti ma Migori. Mabiro e kinde ma nyithindo manyiri mathoth e kaunti ya Migori pod bedo kod pek e yudo taulo mag ria. Jafwambo mara George Juma nitiere kod ler koa e kaunti ma Migori. Rem yudo taulo go mag ria ne nyithindo manyiri osetudi kod midhieche mathoth ma jowuok nyithindo go manyiri ma oting'o mako yemo mondo kaachiel kod weyo kata sikul. Lipot manogol kod bad migaono mar piny owacho mochung' kedo kod landruok mag kutego mag ayaki ma ong'ere kaka National Syndemic and Disease Control Council ne oyango ne nyithindo go manyiri maromo 254 753 ne omako yemo hiu e higano mar 2023. Moko kuom nyithindo go manyiri ma ok nyal yudo taulo go mag ria bende osebedo kakoro leo sikul e kinde ma gintie ria kaluwore kod lipot mogol kod migao mar somo e kaunti ma Migori. We do have cases of absenteeism among girls due to lack of sanitary towels. However, the government has been trying. You find that some girls get affected. They may lack the sanitary towels and seek these towels from unscrupulous means, maybe through men who eventually make them pregnant. Kaka yo mar konyo tieko midhiechegi ma nyithindo go manyiri kale kinde ma gintie ria, piny owacho malo ka okalo kuma apis ma Women Rep e kaunti ma Migori ochiwo taulo go mag ria maromo 76,000 115 ne jopuonjre e kaunti ma Migori. Pads duto mwakelo kawuono wa target mondo wami nyithindo 76,715. Samoro nyithindo ok nyal yudo tema dhi romogi, but kuma watemo wachope no watemo mondo wane kaka wanyalo konyo nyithindwa manyiri. Mondo wariure wakony nyithindwa manyiri moko yud basari nyaka nyithindo machuo yudo basari. Wagolo kawuono basari mar $7,154,482. Jokanyo sekro mar somo pod ywak ni piny owacho pok oketo kenge makare mane jopuonje go manyiri kod taulo go mag ria e yo makare e sikunde. Wagone ma Women Rep erokamano kuom kelonwa sanitary pads ma osebedo ka en shida e ngima mar nyithindwa manyiri. Adwani wach ni government osetimo marach nikech nonego bed ni gikelo gigi tam ka tam. To nikech sani koro gisebudho makoro gikele after 2.5 years. Omiyo wadwa wacho negi next time gikelnwa pads ne nyithindwa tam ka tam. We are working together with other entities and working in synergy with the departments and other MDS to be sure that as our girls get to school, they'll be supported not just with sanitary towels but also with relevant teaching, relevant information, so that they are able to keep in school. Women Rep mar kaunti ma Migori Fatuma Mohamed mane wuoyo e kinde ma chiwo taulo go mag ria kaachiel kod omenda mag somo ne jopuonjre ne wane piny owacho kod migepe duto onegore kamoro achiel ma nyithindo go manyiri koro bedo kod yot e yudo taulo go mag ria. Mondo wadhi nyime gi timo gini pile ka pile dhi bedo matek nikech nyaka ne sirkal ni donji bang' higni 2 kawuono eka gimiyowa sanitary pads mwanyalo pogo ne nyithinde ka gigolo pesa mong'iyo sanitary pads. Koro wang'iyo ni to bang' higni 2 kende kwa dhi yudo koso wadhi timo nang'o. Kuom mano an nachokora matin madhi awuoyo gosiepena ma jotaki magiyaona kumoro matin e Isuna West ka makoro wadhi loso sanitary pads magwa ma are reusable, meaning ni inyalo tiyo kode tiluoke tichaki duogi tiyo kode kiny nikech mitiyo go dichiel tiwito ni waneno ka dhi bedo matek mondo nyithindwa ma reserve ka onyalo yudo gigi pile ka pile. Lipot mogol kod National Syndemic and Disease Control Council e higa mar 2023 yango ni nyithindo go manyiri 3 kuom 4 ma osechako neno malo to wuok e reserve yudo taulo gi mag ria ka kuom chuo kata yawuoyi magiterore godo. George Juma, Ramogi TV, Migori.